Ready? Yes, brother Felix. Yes. Bende achiel kuom wendi miwacho ni isegolo audio gigo bende nitiere minyalo ngeko ne jowinjo mondo owinj awinja mana machuok? Erokamano. Nitiere manyalo ngeko negi kaka ma kawuono gihero ahinya en aluongo nyingi, anyalo ngeko negi matin. Aluongo nyingi, Yesu aluongo nyingi. Aluongo nyingi, Yesu aluongo nyingi. Aluongo nyingi Baba, yie itel nyingi mana. Aluongo nyingi Wuonwa, yie ikony ngimana. Katembe biro, to in ema niresa. Jochiende monja, to in ema nikonya. Asayi Baba, yie ikony ngimana. Asayi Baba, yie ikony ngimana. Erokamano. Erokamano, brother Felix. Yes. Kuom ngeko ne jowinjo, ageno ni nitiere moko mabeyo ma pod biro bang'e. Kamano. Ma idhi medo gi mago to keti okang' moro mowinjore to medo mero jofans magi. Erokamano. Koro penjo madapenji kendo ni en ang'o manojiwi momiyo idonje e sekta mar gospel ni iweyo mamoko ma ji mielo madhup gi? Erokamano. Sekta mar gospel ni kata an owuon ne en ang'uono mar Nyasaye ne wera. An e ngimana nasomo DJ. Kendo an nago disco marach mane manasomo. Manadhi ne skul ma be wuonwa openjore ahinya ni to debed ni nyathina dhi ketho fee na ni nono. To nochuna, akono baba ni ok idhi ketho fee nikech nasomo gima nahero e chunya. Nawinjo ka gino ne ni e chunya kabisa. Koro bang'e no ema chieng' moro kosebudho asego disco after higni moko madhi 5. Tema chako neno ng'uono mar Nyasaye nikech nasiko kuom Nyasaye kata sedewreng' manadhi e disco go. Koro disco no nakawo mana ka gir tich. To nakono Nyasaye ni Ruoth, miya gimachielo manyalo tiyo madhi gi mari ni. Kata koro indika abed jatiji. Ati mana tije ni lelo gi wecheni. Koro mano e gima notimore. Koro nochuna mondo mi chieng' moro kana chokruok moro birie gweng'wa. To nadhi adhiya kaka dang' ng'ato dhi e chokruok. Ka dhi e chokruok kamano tema Ruoth norade kode e chokruogni. Ne chokruok maduong' ahinya mar jo fellowship gi. Ema Ruoth noradie koda motimna deliverance kanyo. Koro after kanyo kosetimna deliverance, nachako bedo gi lamo mang'eny ahinya. Pok nafwenyo ni an gi talent mar wer. Koro sama nalemo mang'eny, to achako neno ka aneno ka alemo, demo malemo, to wende biro na. Wende biro na mang'eny. Wende biro na mang'eny. Wende biro na mang'eny. To nok akawo gi serious. Koro sama ne koro akawo gi serious, en ni aneno ka gibiro. To ka gisebiro, to koro chuna mondo mi amak gi e recorder. To adhi atim negi follow up ka koro achopo ot kandiko gi. Atimo negi follow up to andiko gi. To achako lamo Nyasaye ni Ruoth. Koro miya pesa moro matin mondo mi adhi atim ang'owa. Adhi agol go wende gi. Awinj ane ka wende gi ginyalo gwedho jopiny. Ema nawuok adhi e studio to adhi atemo. Adhi agolo wer achiel mar ting'a malo. En owero ting'a malo, ting'a malo, ting'a malo Jehova winja kasayo. Koro werno kane obiro na mokwongo, to agolo brother Evangelist Ochieng' ema nojiwa kakona ni Woodma, aneno ka in gi mich moro kuomi ka to we tugo kode. Wateri e studio mondo idhi temane. Kadhi atemo to jopiny ema koro jajua wacho ni yawa Woodma igwedhowa. Brother Felix igwedhowa. Werno gwedha kabisa. Maka kendo kasewinje ta lema dhi. Koro mano e gima nochuna mondo mi awacha amed donja sika e gospel ka. Erokamano, brother Felix. Erokamano. Koro achiel kuom wende manisegolo gi bende nitiere ng'ano misekawo ma uwerogo pamoja koso magi pod iwero mana kihin? Nyaka nachak golo gospel ka. To bet ka wasejiwore gi ji mang'eny nikech aseyudo upcoming artist mang'eny mobiro ira owuon magolo oko. Kendo masekonyo mamiyo advice mabeyo ma gin gi plan mar dhi golo wende kendo nitiere bende mosegolo wende. To nikech huduma mar gospel ka kawuono nitie kaka jachien tiyogo kabisa. Iyudo ka kawuono achako mana wer maber. Kendo aber an mana gi denda ma natural. To koro iyudo nyaka wa joma chuo
iyudo ni ka koro achako neno maber matin ni oduma ni to koro adhi manyo mo mondo mi alokra abed misungu. Ma chutho en satan kendo mako jower mang'eny e oduma mar gospel ka. To wayudo ni wer ka kar jachien emana ne jatelo e oduma mar gospel ka. To chutho ne gichwanyore gi Nyasaye ma Nyasaye noriembe kom no oko. Manyiso ni kom masani e sama wuoyo ni kiwer to ituomo mana chuny Nyasaye nikech kom cha ruoth nosekawo ma ruoth emu bede. Nyiso ni sama iwer to mani ituomo mana chuny Nyasaye. Koro mane kaka asebedo ka jiwo jowago gi advice ma kawuono joma na jiwo kawuono ayudo ka kendo dhi maber kabisa. Nyasaye bad gwedhi ba. Erokamano. Kaeto penjo madapenji mogik, ka dipo ni nitiere jawinjo moro ma pod ok ong'eyo to dwaro ni mondo tudre kodi machiegni mondo giring kodi kanyakla mondo gimbe samoro giyude advice moa kuomi gidhi gijiwrego mondo kata ka ginyalo fomo wendgi moro to tich ruoth mondo dhi mbele, en yo mane ma ginyalo tudore kodi to ginyalo yudi nang'o? Okay, erokamano brother Kevin. Chunywa gombo ni nema mar werni gi joma wuok machalo kaka upcoming artist wagombo ni mondo mi gibed kaka ma koro wasegike sani. Wagombo ni mondo waom gi piny mondo wagika. Ne en thuolo maber, en gima kidwa timo to nyaka ikaw patik mari kiwacho ne Nyasaye ni ruoth anto wang'ni adwa ni awer kaka jowa mamoko, onge gima nyalo tama nikech in emisewacho. Koro anto ayuda mayot nikech wanya yudore namba na abiro somo ne jowinjo na kaka namba na en 0794347101. Kidwa manya yuda gi namba no en 0794347101. Iyuda to ugocho na to wawuoyo to wawinjore. To kata kaponi in gi wer to pok iloso skizaton jogo no ng'wono mar Nyasaye nomiyo jogo mi agent margi ma Umarodika kendo waloso skiza to after 1 month in gi funds maber to after 1 month ochak chuli kendo ichulo 2,500 mano michaki godo. Koro mano be nitie iye ka. Koro ng'ata madwa biro kata madwa wer nyalo gocho na tamiye advice. Studio be wan gi studio maber kendo studio maber no an materi e studio no mwa produce ni song ni no ma song ni no goli oko. Kamano. Koro awinjo ka isemiyo ji namba minyalo tudorigo kaeto nikech piny obiro digital bende nitie kaka inyalo yudori e Facebook, Twitter, YouTube ne jok man kuondego be ginyalo yudi to giyudi nang'o? Erokamano. Kidhi e Facebook ndika Brother Felix Oburo Riema, YouTube bende kidhi adhi YouTube kanyo ndiko Brother Felix Oburo Riema, view wende ni kanyo kendo inyalo view mara i-like to watch. Kidhi e Twitter be mana Brother Felix no ema ntiere ema pod ringe internet go te. Nying no ema ringo. Okay, erokamano Brother Felix. Ang'e ni wabiro luongi kendo e studio tok launching mari ne wayuorwa konyi budho mondo tich ruoth manichano odhi wang' achiel. Studio ka bende wabiro luongi kendo mondo wachak wago mbaka iler ne jowinjo mathoth kuom okang' misekawo. Erokamano mang'eny. Abago erokamano ne jowinjo duto te ma winja e yamo kendo ago erokamano ne owetena manokela studio ma kawuono ni kendo agombo ni chieng' mwa launching marwako we duto te ni wadhi bedo gi live kanyo, video live kendo wadhi bedo gi jo studio kanyo Sunset live mineno koro wabedo ne kani wadhi bedo go kanyo live kendo gidhi mako ji kamera live. Rwakri maber kibiro ting' gimoro huku matin warwaki gode pap nikech wadhi temo ni mondo mi ayudo ka jokanyanam yie ni mondo mi luo gospel artist ka igombo ni mondo dhi malo te nikech waseneno kaka gichung' kodwa. Studio masani abede kaka wuoyo kama Sunset na ayudo ka kendo koro wero luo gospel sana upcoming artist ayudo ka koro wero maloyo kata joma moko ka. Ing'eni kendo ayudo ka koro joma moko ka kawuono kare koro onge ng'wono gidong' gi talent. Talent ma koro ng'ato wero to ng'wono mar Nyasaye to onge. Gichudo ka ng'ato jawer to timo timbe moko mag anjawo
to duog tim ang'o, waluorore e chuny joma moko. To go joma moko ma kata ng'ato dwa wito wacho ni yawa, ka ng'ane weta aneno ka timo time machalo kama, anto kare koro ma kata koro kik awer. Koro miyo ago erokamano maduong' ne un. Nyasaye mad gwedhu. Wadwa mana tieko kwa lemo. Nyasaye mad gwedhu kama untie. Kendo abiro medo kelo joma moko mondo mi gimbe gikaw ging'e gimomiyo gima gitimo no, to gima gitimo no nyalo konyogi. Abiro kelogi mondo gimbe ging'e. Erokamano. Nyasaye mad gwedhu. Jawinjo ma iwinjo gi iti tarik 9 dwe mar ang'wen, warwaki Rodi New Beginning Church opposite police station kachacha. Yie mondo uchopi mondo wa support jawer mowuok manyien mondo okony tich lamo odhi nyime. Ero kamano. Erokamano. Jowinjo duto te, apako kodu Yesu te, jower duto te, aherou, arwakou e studio ni, aherou duto te, mama nyaka rungu kamoro amora ma intie, ubed gi chunyno. Brother Felix orwaki, kendo kik ulew e launching madhi timore. Arwako baba duto te, bishop na wuok mana wendo. To kendo ginie wenda madongo madhi biro ka. Arwako gi duto te, kendo gidhi biro gi jogi. Nyasaye mad gwedhu. Erokamano. Amen.